Jaduong' Akelo, un gi representatives magu e kor gwengegi chiegni te e region gi. Kuom ranyisi kidhi kata mana Bungoma, nitie representative mar Kuppet. Gin giwacho ang'o? Kuppet en the most represented union in Kenya today. In fact, ni ok kata in Kenya, e East Africa region to kendo in Africa. And the most influential union. Wan gi representative kia e region mar county, wan gi jok miluongo ni school representatives. Ting'e gima timore, but ka japuonj obedo posted e school, ka japuonj obedo posted e school, gima representative nyalo ng'eyo about japuonj ni onge. Wan wa receive japuonj no endo gi both hands ni tijwa mar that school odok piny nikech koro wayudo ng'ama dwa konyowa tich. And ok en business ni mondo ipenj ni tije kaka ondiki. In ka in principal kata in head teacher mar school, titimo gimiluongo ni ndiko mana returns ni ayudo japuonj machalo kama. Tibiro yudo ka sub county nyaka county boyudo email kendo copies mag japuonj mondiki e school kaka sulwa kucho ka japuonj oter kata Bande Girls kata otere mana Suba, Moi Suba Girls, kata otere Migori Boys, kata otere Kanga, to wang'e jo ja principal ma Kanga kata ma primary school ma Migori wacho ni oyudo japuonj, en ondiko gimiluongo ni casualty return manyiso ni japuonj o report. En mano endo ok onyal penjo japuonj tere certificates. Certificate ok ong'e, en barua momiye, omiye gi competent authority ma en o receive this personnel. Ka dipo ni ng'ano endo fake document ne, ng'ama dhi geng'o that fake document en Teacher Service Commission. Ko Teacher Service Commission ok en aena small office manyalo oro ng'ato ma ok gipuodho. Omiyo ka MP emo recruit ng'ato ni mondo odhi e school to ok en TSC. TSC skundno ok nyal accept nikech ng'ama ondiko sei en mana kaka aneno e logo mitiyogo kawuono. En logo mar Teacher Service Commission. Kiseneno logo no ting'eyo maler ni mano endo oa ka Teacher Service Commission. Koro en upon Teacher Service Commission kisendiko return mondo giwach ni no, wan ng'ama chalo kamano chopo kel kanyo. Mano ng'ama fake. To ka kiyudo ka TSC ose approve mo owacho ni return mimiyowa miluongo ni casualty return ni maendi proper. Wan gin gichulo mana gi, japuonj ni miyo mana tich, en imiye ichule mana msara. Iwacho ni